kod kembe Rebecca Miano owacho ni kauntis mantiere yo nyandwat ma Kenya kaka Lamu, Tana River, Wajir, Mandera gi Garissa nigi thuolo malach mar ohala mapok otigodo e yo makare. Kolose romo mar ohala e boma ma Mokowe, kaunti ma Lamu, Miano nowacho ni kauntis go nigi mwandu mabuo ma bende thoth mokalo ma kotigodo maber to nyalo tieko midhiero mar alwora, ma bende nowacho ni migawo mare mar ohala oseketo okenge mabiro neno ni gikonyo nyayo ohala e kauntis abich go. Ne giwacho ni gibiro konyo neno ni kit ohala mopogore mowinjore ochaki e alworano. Kuleta mafunzo ili watu waweze kujua na kuelewa maana ya kufanya biashara. Kwa hivyo mafunzo ya kibiashara, pia tunatafuta wekezaji tuwalete haswa intentionally, tuwalete hapa. Tuna mipango mingi. Sasa najua kwanza Lamu kuna wekezaji watakuja hapa kufanya kazi ya samaki, kuna cashew nuts, kuna kazi ya kutengeneza palm oil, mangoes. Kwa hizo tunataka tufungue macho ya ulimwengu na wekezaji wote wajue kwamba wakija kwa hizi counties watapata biashara za kutosha ili wawekeze huku. Jodak kod jotelo